Adwaro bedo motegno nyakane more polo emomiyo pod alamo Ruoth ting'a malo moloyo. Ruoth ting'a malo mondo achung'
Papa kini kechiba Tena jawari tena Teleno sana telena jawari tena Anadwaro dhiengima muziko epolo Anadwaro dhiengima muziko Ema vitela Tena jawari bakuri tela Tena jawari Chuja geno polo Anadwaro dhiengima muziko epolo Sana Anadwaro dhiengima muziko Ema vitela Tena jawari bakuri tela Tena jawari Geno dala Anadwaro dhiengima muziko epolo Anadwaro dhiengima muziko epolo
Satani di wondago loch mwaloyo go pinyen ye geno nani No, no mania polo. Ono mana sai. Sera koringlenya minwa mageti kiuma. Kanisa ni kama nyocha otie kitekre kichunye kendo kumwandu na duto ka ongema Nyasaye wuoro weko Roma ler ni wang'uono ni kawuono ni mondo wapuonjre kuom ngima gi tich mar nyaminwa Margaret mondo wayud teko mag timene maber kuom Yesu Kristo kendo jagachwa kendo jakonywa Lumner kendo ma watuo ka ruoth Kamuti Ruoth Nyasaye opodhogi chutho dhano chalo lum. Ne ok wakelo gimoro e pinyni bende ok wanyalo kawo gimoro wado. Ruoth Nyasaye ne ochiwo kendo ne makoro osekawo Mama Margaret. Nying Ruoth Yesu mondo opaki. Kaka wachung'no wayud somo mowuok e Zaburi mar ndalo ka ndalo. Hilo somo ni Zaburi 39. Zaburi 39 wacho kama gima en gima kadho piyo. Ne awacho niya, abiro yudora kuom gik moko ma atimo mondo kik awach gimoro marach. Ok nawuo kuom joricho, ok nawuo ka joricho ni machiegni. Omiyo ne aling' thi ma ok awuoyo kata mana kuom gima ber. To kata kamano, chandruokna nomedore ameda, mi chunya nopong' gi parruok. To kane amedo paro wachno, chunya nomedo parore moloyo. Omiyo ne ok anyal medo ling' ma kapenjo Ruoth Nyasaye niya, abiro dak kuom kinde marom nade, koso ndalo adi ma pod odong'na. Nyisa mondo ang'e ngimana biro rumo karang'o. Mano kaka isemiya ngima machiek manade, gika tin e nyimi miwuoro. Adier, dhano en mana gima nono ka yamo makudho. Okadho mana ka tipo, mwandu duto mochoko chalo muya maduono. To bende okia ng'ama nochamgi. Ruoth Nyasaye, koro ere gima nyalo geno, gemna duto aketo kuomi. Resa kuom richo duto, kendo kik iyie joma ofuwo makia yanya. Aling' thi makata wuoyo ok anyal wuoyo, nikech kinde ma ikuma. Kik ichak ikuma kendo, nimar achiegni tho kuom goch migoyago. Ka ikwero ng'ato, to mano e kum ma ikwerogo kuom richone. Kendo iketho gige mabeyo
mana kaka biye ketho gik moko. Adier, dhano en mana gima nono kaya mabudo Ruoth Nyasaye. Lemona kendo chiki iti ni ywakna. Kik iming kineno ka iwang'a chwer. An wendo ni e pinyni mana kuom kinde matin kende. Kata kaka kwerewa bende nobet wendi. Iweya mondo chunya oduogi kapok adhi chuth. Kindene adwani mondo wayudre e namba 4 mantie teto mag lam aeto wayud somo mokwongo ka wadhi piny. Julia, oh, hey,
11 kwan matindo 17 nyaka 25. Ng'ama nigi muma pej minyalo yudo gol pej 111. Ngima nochop ni Yesu nitie kendo ngima. Kane Yesu ochopo, noyudo ni Lazaro osetieko ndalo 4 e bur. Bethania ne chiegni gi Jerusalem, ma dirom kilomita 3. Omiyo Jo-Yahudi mang'eny nobiro duogo chuny Maritha gi Maria kuom tho owadgi. Kane Maritha owinjo ni Yesu biro, nowuok mondo oromne, to Maria nodong' e ot. Ruoth kada bed ni nyocha in ka, to owadwa dak otho. Maritha nowacho ni Yesu niya, Ruoth kada bed ni nyocha in ka, to owadwa dak otho. Kare 22, to kata mana sani, ang'e ni Nyasaye biro timo ni gimoro amora mikwaye. Yesu nowacho niya, an e chier kendo an e ngima. Ng'ato ang'ata moyie kuoma nodog mangima. Kata obedo ni osetho, kendo ng'at mangima moyie kuoma ok notho nyaka chieng'. Bende iyie wachni koso? Maritha nodwoke ni, Ruoth, ayie ni in e Mesia, Wuod Nyasaye, mane onego bi e piny. Mane e wach Nyasaye. Thank you very much. I was a little bit disturbed. It could be we have some people who are not close. Timo maber, mama manyo lemogo, dada manyo ahere nyimwa, ose bukidirwa kendo uduoge kanisa manyo leme mondo watim na the last mass. Kama wachopene, adwa ni mondo wawach moro matin kuom mama, joma ong'eye maber, mang'e ni familia ne ong'eye maber, joma osebedo kolemogo, joma osebedo kolalorego, ang'e ni jothurgi nitie, Kabonyo. Kora biro miyo ji achiel thuolo mondo wach matin. Ok watim neno, ten mana rapar mwaparogo kaka nyo en kodwa. Ng'ama wabiro timo neno maber, wabiro bedo otieno tulu mondo utim neno. Kora da kwayo ng'at achiel moya Kabonyo onyalo wuoyo ewi Mama Margaret. Kanitie? An adak gi Nyar Bondo ka kabisa. Adak kode ka dweche mang'eny kabisa. To koro sani osewewa. Gima rach ni ogeulona ni magi ne tiende lit mong'adi. Wach nobedo malit na kabisa. To en thur gi ji. Osedhi kuma ji dhiye, wan bende wabiro dhi. Mane madang' awachi, joodwa to pok obiro, gibiro chieng'. Anta awuok Seme. Ero kamano. Wewe kendo. Mondibego achiel kodwa e sama kamae. An gi mang'eny monego awachi. Mwamako kodi osiepe osiptal. Neno osiepna kaachiel gi jaoda. To nochiko wanodhi dak dala kogima. Makonyise ni kik opod wiwa. Nochiko wanodhi duogo dala kogima. Nating'e lweta kendo kojiwa to gima nawuoro. Mama nochungo Yesu nyaka daka mogik. Nomiya challenge. Nochungo Yesu nyaka e tho. Odochungo mana Yesu. Mama wacho nando tegi. Nyaradi chango. Noera kachiel gi jaoda. Kanwang'o ni mama okalo. Noyudo kane wuodgi nyathi. To nagolo nyathi manokang'eyo ni nyathi dhi lal. Nawuok abiro rito neno mama. Mama nong'isa ni odhi dok dala kogima. Kendo noseng'isa ni osechango. Koro achung' kaka nyaminegi. Kichamba nyaka bonyo. Kendo achung' kaka osiepne. Kendo achung' kaka nyathine. Mane abedo ndalo matin mane nitiere Russia. Agonyo mama mondo dhi. Chieng' moro telona e chandruok, chieng' moro
Kristo mobiro neno ka kanisa mar kanisa lele imisauru agun wiro kamano bedo kachiel kuom jogo maneno kaka mama ichwalo e kanisa la kendo kanisa kendo kanisa mino neno nyalo pelo higa mokalo dwe mar 19 ka girumo ka mino nyago nobedo matuo nitiere jabonda to ka chieng' mane koro ne saa guok ne onguok tarik 31 ka nomiya bil kidwaro ni mino nyago idwaro 28,000 kone mino nyago ni ok ibi nindo mino nyago nahero gi chunya te mino nyago nogo nindo 28,000 nayudo mawaro mino nyago same day chieng'go nogono jotuwa kawacho mang'eny biro apogora kata piny kona uru ma mino nyago mos nahero to bino hero kamano Amina ene mecho tuo kendo nyicha rewra ahinya karande to dhi lewo nyaka piero tango chopi kata rombi koro nyocha ja Kristo moch kama otegno to agone Nyasaye erokamano kendo awuoro mondo Nyasaye kane wadwa dhi e ladruok ramba apani ne nyago to nyogo ndiko nyinge nowacho ni biro neno Nyasaye kochopo chieng' mane wadhi ramba wayudo mino nyange rangae kacha gi mama moro bende mwan kod mama Fidi ita paro no mino dalane to nyinge ne ok ndiki koro kaka ne wadhi bas nyaka ne wabed gi jatendwa moro bende moende lwete ne wadwa Paul kogi kara paro ne mang'eny koro notamo kaka Paul tim iti dhuluma na wacho ni Paul ni kawuono adhi ramba owadwa adhi ramba last year dwe mar 11 nochuno owadwa Paul moloro jomoko katito oloro ji ahinya katito mondo kod gimisi mondo mino nyango thuolo mar timo kana mino nyango nomiyo nodhi moro omiyo ne Nyasaye erokamano otiyo maber kamano kuom ruoth mano neno manyalo wacho kuom nyango koro akwayo jaduong' baba kuom Nyasaye ni kodi ya uraka chimalach kaka mine nyako chekero kanisa donge mine nyako chekero kanisa ne mine nyako chekero jo Kristo ne kani dimedere Kristo donge Dio se loko chunya Yesu ingenya romo Yesu Iko
na yie ni Yesu ni aliyericho. Kendo nokoyot kaka wacheno na wache gi pi wang' gi ywak. Mina winjo ka Ruoth oluoka gi teko mare ma wegi choga mag tok teko mirima gi miriambo. Ma bet nyathi malong'o e od mamana. Wachno ne ok yot kendo nago lweny matek ahinya nikech mamana nokong'eyo ni ng'ama tin nyako. To Nyasaye ne miya chir konyisa ni en mowara, kembe mobiro rita, onge gima duong'. Kindeno ne pod an ng'ama tin ming'iewo ne gimoro amora. To an gi neno ni Yesu nyalo rito ng'ama tin, mokele, mokete kama chielo. Sani an ng'ama duong' man gi gira manyalo luongo, an gi nyithinda, an gi jaoda, chon daonge. Gweng'wa nawinjo ka ji penjo ni nyathi ma nyako to kuona. To an janeno ni Yesu. Jowetena, dadana monindo kani, en jakanisa na. Kabiro oko mayude ka, magine jamor ahinya, nomor. An pok oluonga gi nyinga, oluongaga ni nyaminwa. Nyaka adonj kaka ng'ama tin. Kata anyuola nyithinda magibet jomadongo, magi pok noluonga gi nyinga, oluonga ni dada. Kata nyithinda be, magi ohero. To gima duong' madwaro wacho ni magi en ng'ama okuo. Waromo kode kanisa ka, to waromo kode lalruok miluongo ni AIC Nyakach. E bwo lalruok mar Center. To gimomiyo waromo gi magi kanyo ni magi ne ng'ama okuo. Mano ulo yie mar gi odiochienge ma Yesu noware. Kendo timo negi ngimane kaka owuotho gi Yesu. Ema noriwowa gi magi go. To ka wawe AIC Nyakach, magi en jawuodh chienga. Lalruok wan gi lalruok moro matin moting'o ji 4. 4 abich. To iluonge ni wuodh chieng'. Magi en jawuodh chienga. Manyiso ni onge gima kiny. Jawuodh chieng' nyiso ni nyalo nyiso nyaka chunyi ma iye, ong'eyi maber. Emomiyo wae lalruok maduong' iluongo ni Center, matin AIC, to matin kabisa wan kode lalruok mar wuodh chieng' ma waromo kama Damaris atenda kacha. Kendo walalore mana e weche mag warruok gi kaka ng'ato onego wuoth gi Yesu. Challenges ma ng'ato yudo kowuotho gi Yesu, walalore, walame Nyasaye, to wayudo teko mar wuotho ka wan jomokuo. Koro mano e gima duong' manyoriwa gi magi ne. Emomiyo kata samoro ninyalo neno ka tich ang'wen waa kode e yo moro madhi yo ginene kode, kanisa atenda kode, nyal ng'anya e wuodhwa gi magi ne walalore mana kuom Yesu. To adwa wacho gimoro matin ahinya kuom higani Januari, kane wan e lalruok, chieng'no jowetewa moko ne onge ne wayudore ji 3, an gi en gi Mama Damaris atenda. To kama gine kelo kore to wachonwa gimoro ni nyaka karang'o jowetena. To wachno no omaka, osebet kowacho to chieng'no na aluore. Tanyise ni nyaminwa, wadwa ni ketnwa kori nikech an kang'i to kiti madang' iywagnwa ni nyaka karang'o. Ang'o momiyo itiyo gi nyaka karang'oni? To Mama Damaris gine joma pod dongo kapok oywago nyaka karang'o. To nodwokowa niya, oromo nyaminwa, anyalo dhi adhiya e puodho. To wachno nochandowa kama ne wabeteno. Koro watemo gole wachni gi mama, to no insiste wachni. Onyisowa notimo ang'o? Oromo, anyalo mana timo ang'o? Anyalo mana dhi. Jowete, wan ema tho magi obwogowa. To magi, anyalo wacho gi kidhungu ni was ready for the journey. Margaret monindo kani ne ready for the journey. Ka chieng' moro notuo Nyabondo,
to kabire kanisa kae tawinjo ler no tugo to kale moru motaywa e tende kata takone ni jaru kete galer kitugo ang'o mamoni keto ler mondo wang'e ni tugo ere kaka dang' abie kanisa koka winjo ler ni tugo to duoka ni wuotho romo nyaminwa bed gi kwe winjo weche wuotho romo wan jopuonj nyiso niya koneno kogi tanyiere takone ni njago weche podi kokonane okine mineno ni ko omiyo jowetena ok ne chopudho chieng' moro kabire kanisa kata winjo ler bende kilemone nutugo to an awe ni berber tapenjo wadwa moro mobet batha tokonane magi ni IC to noyudo ka adware mondo nadhi biche tich to nadwa ni mondo odhi nikech mama ok nyal bet kende e wuodh chieng' to kabiro tawinjo notuo to en e IC koro awinjo komuoro iya to adhi Kisumu chieng'no saa 8 chieng'no ema noyudore na gima nowachona ni wuotho timre nade an kana Kisumu nang'e ni nyaminwa dhi timo kendo nofwenyore na miwuogi tadwa wacho ni jowete kendo adwa wacho ne nyithi mama jakuo ok ywaga ahinya ang'eyo ni un gi lit mang'eny kaka nyithi mama to wan jomokuo gimomiyo wawero tukuteni wawere nikech wagoyo riti ne piny sama wating'o lwetwa malo wang'eyo ni tho nitie to wasarenda ne Yesu ne ka sa oromo tim ang'o okawa kata mana jaduong' hono nyacha senyiso ni jalamo osea to mane giko jakuo aparo ni joma ne wan go mchari noneno kigolo nyaminwa moro mamigingo so the same thing mane wating'o ne badwa mane jomigingo bende ting'o badwa ne nyaminwa maoriji gimomiyo watimo mano jowetewa wang'eyo ni piny ni oksike ka ng'ato oseulo richone to wacho na yie Yesu mondo luoka gi teko mar remo mondo achak wuoth manyien mondo chieng' moro ayud ngima manyaka chieng' to ngima ni ok yud kwa ngima e ringruogni iyude kwase koro nyaminwa ni olocho ng'amolocho ok ywaga ugonye mondo dhi nikech mane kama ji duto timang'o dhiye omiya kwayo kwe ni kawakowo nyaminwa molocho nyithi dada iwerone ber mondo dhi gi ng'awa chon nacha chandora chanda ni monda yudi kwe Yesu koro aseyudo yweyo Yesu mana ine miroka Yesu anapako Yesu roda Yesu ine nyaromo Yesu remio emiose loko chunya anapaki jakonya Yesu pake dada Margaret bedanya jamada sinyon mano miuneno kitambane jamada sinyon mamka jamada sinyon yamana kaman kinyunune di maber kwa odar thank you very much ino ganele Captain Michael said abe ajakan edeni kana di mamka wana unika wana ajakan maywe amona iwe wasi so na biluka nyamukanga macha mama Margaret dada Margaret monendo to kano winjo ni pati biro majakano
to nogombo nena ahinya. Kaeto narado kode. Manarado kode ng'ama ever smiling. Mama ma Nyasaye omiyo del maber to rabora kabisa. To kendo siko mana ka smile. Moserado kode. Ka ng'ato winjo nowadgi ni kamoro, kendo biro telo negi. Mama ni nega chiemo yo kama. Na bola man tika jimbo ka ane manyacha mapano wito ka daktari kisi do jamne. Tipto na rabolo tiki no. Mfieso pake. Koro kinjo mo nyere duto pati mo nyere molo. Et koro nge mwacha ka boyo ya no rabolo. Lakini daktari di pake na rabolo. To gimora chel na ngego. Emo buru moro maduong. Mar jokwo. Hapa no buru chato ka kuno wewe no kuike no tumia tene jao na jao. Ndipo ka jao na beto mede kuoma te ndo kama tokao utama tumije dumni mondo wake. Kadi anga dumni me kuoma no. Ofieso pake. Kecho buru no waparo mana kaka wan kode la ruo. Ai sinya katikati. Kocho po yamal fareo ki prale ga paga chel. Na be gimoro ni kayo conference. Kayo conference ni ending work man yude matendo mangi Anglika. Ni wadhi ambira high school. Na be adeka ka jalemo mano kong'eyo Nyasaye. Kachopo kuno na winjo wach moro. Kaja yago wacho ni ya. Gimoro moro matagi pendi ruoth. Keso mo mamar Samuel Maria. Apaga dik achene ka paga dik. Mani kuma ne wach no wuok. To thoro mar wach ni wacho ni ya. Imachani pendi ruoth. Ana e dala ma ji kong'e Nyasaye. Kama kongo ni use. To wuora en wuya chiel kama kende. Mwandu makane ung'e ni en dhiang'. Rombo kod diel. Mano ni Nyasaye omiyo kwara gi dana. Omino be nyaka dianga ka. Koro weche kongo no chando chunywa ahinya. Kendo dhier gi tuoche noduogo tiko jamni. Makoro waduogo bedo madhier. Weche gi ne nyalo chando chunya kaka dhano. To nawinjo wach mano iwacho ni gima chandi no ipenj ruoth. Mana penj ruoth ang'o maber. To nayiero Yesu Kristo Mfieso pake. Koro chakre chieng'no dwe mar 12 2011 nachiwo ngimana ne Nyasaye mondo awuoth gi Nyasaye kaka jawarna. Koro kana biro kata yudo jomokwo riwruok mar jomokwo dalawa kucho walalore boya kabiro kata donjo mana kama jowetena mwamondo kamoro achiel mondi emana arade gi dada bende arado kode kanisa ka mama mong'eyo wach Nyasaye mama mong'eyo ni Jumapil idhi e kanisa. Mfieso pake. Chunya leta ahinya kamba wito na malunga ni nyathewa idiruka. Twalalo chieng' Ngeso. Kidhi nyaka Nairobi ten chieng' Ngeso. Omiyo wan Anglican kwa chieng' Ngeso. Waiko tich abich nyaka wuok tich. Mfieso pake. Chunya mor ahinya gi familia kum accept mondo waik mama odiochieng' makama. Bende waseneno weche mathoth, wasewinjo neno, wasewinjo somo kosom. Twawinjo kan Martha kata Maritha. Wuoye Jona 11 kitaka somo kare 20. Nene Lazaro mowadgi ne otho kendo sechako dum mang'we. To ka Yesu biro to Martha oringo mondo dhi oromne. Wasomo gi dho iluonge ni Maritha. Oringo mondo dhi orad gi Yesu. Korado gi Yesu to ng'iso ni jaduong' dhi nyimi bed ka. To dinde owadwa ni oko. Mfieso pake. Ng'e ni Lazaro ni to sip Yesu mangita gi del. To Yesu noyie. Kendo ne ong'eyo ni Lazaro mosiepne to tho. Noyie mondo Lazaro tho. Weche mane Maritha nyiso Yesu go. Ne ok
chando chuny Yesu. To Martha nochako ng'ise ni aneno kata kamano. Sani ang'eyo ni isebiro. Tibiro timo gimoro amora. Gimoro amora ibiro timono. Nwakawe kitimeno. To Yesu nodwoko niya, owadu biro chier. To Martha pod negi tomo wachoni to owadu ni chier nade. Owacho maber niya, ang'eyo ni nochier chieng' giko piny. To Yesu nowachone ni an e chier kendo an e ngima, ng'ata moyie kuoma nodok mangima kata obedo ni osetho. Ruoth Yesu opak. En wach mawinjo tek. Ni an mok ang'eyo wach Nyasaye. Ni ng'ata moko kuom Yesu nobed mangima kata obedo ni osetho. An gadier chieng' moro achiel ne jogo moyie kuom Yesu ne an gima kochamo ngima mochwere manyaka chieng'. Chieng' moro achiel ka Bishop the late Moya Biero iko wuod Bishop Owiti Joshua Migingo kacha. To nyisogi niya, ni koro wanere uru to wanaradi. To koro warade piny ka to wabiro radi kodi. E kaka nowuok modhi Nairobi to Bishop Moya Biero noduogo kae ni sanduku kama. To noseiko chunye ni chieng' moro achiel obiro duogo to koko rado gi dhano. To noseikowa ni wajomo oseyie wabiro rado kod Bishop Mwai e polo malo. Ruoth Yesu opak. Omiyo kik waluor tho. Bende kik waywak ka joma oserwenyo. Ni tho nyalo wito dhano madhok kier. Wan ne waywak gima chae ngimana moloyo jowete to kom. Kono nodonjaodawa moduogo. Kanyako maber biro e liel machal mabiro kama. Baba na nikech ouso komo. To biro biro lielno kanye mobiro yiero nyako maber mabed minwa. Minwa mama maduong'. To kendo mine auchiel kawane. E yor wanyruok mar keso ng'eyo Nyasaye. Jowadwa an pod abedo ywak nomany kuma Ruoth Nyasaye nitie kapod un gi kinde kama. Nikech kinde biro makabiro neni osiptal tibiro kwaya ni padu lemna mondo iyud Yesu. To kinde no will be too late to kibedo saa matimo neno jowadwa. Neno mama ni yo ber kabisa. Kendo neno manyalo miyo ng'ato bendo yudo kuo. In ang'amo ni yudo Yesu e ngimani. King'iyo mos, ere gima tami yudo Yesu. Omiyo Isaya wacho kare 24 manosom kare 17 ni ayo un jomodak e piny masira gi bur kod obadho emochomo. Ni ng'ata madiring masira mumondiko ni uru nyumru e bur. To ketony mokinyumru e bur to obadho ne mak. Koro onge ng'ama ne tony. Obed ng'ama osewuoyo yie kama bur ochiwo duto. Obed ng'ama nade man gi mwandu malich manade to masira ne mak. To gima oloyo masira omakie kisewuoyo yie ni Ruoth Yesu Kristo kaka Nyasaye. Gima an ang'eyo ni liel riwoga ji kanyakla. Liel kelo warruok. Liel kelo gik mabeyo. Kata obedo ni waywak to waywak mana kuom Kristo. Nikech wan waonge gi ratiro mar kelo ng'ato e pinyni. Nyasaye makelo. Bende Nyasaye ne man gi ratiro mar kawo ng'ado endi mokelo e piny mondo odhi oywe kode. Ruoth Yesu opak. Gima nyocha chanda ka neno dada ni osiptal. Wawacho kachaka wacho kendo. Ni ng'ama ni ICU idhi ng'ad tiende. Mano to nyocha chanda kabisa. How? To kunyali yweyo maber no miye life support. I did not have any authority. How I wish ni ne an osiep minister mar thieth ma Kisumu dinatamore. Very unfair. But wawene Nyasaye nikech magi duto osetimore. To mama otho kuom Yesu. Jogo mowe chieng' nyako mar Yesu
Nyakumani kuma kanisa nitiere. If not, to mumawa choki dowe bende puonjo wani kionge Yesu to ngimani nono. Kionge Yesu kare ngimani nono. Kionge Yesu jowete ngimani nono. Ngama onge Yesu ngimani nono malich. Wuodh gi Yesu. Kauru Yesu. Mondo wuodh gi Yesu Kristo kaka jawar mari. Bende kiki kos ulo yi. Sama wati so nyithindo ka. Ati so nyithindo ka. To wapenjo. Bende ini seki ulo yi. Kinde duto kaini nyimji. To samite so ngito yiyo. Iye anaoro. To come. I will be the activist for alcohol till I die. Gimakwero. Nyasaye no mangengi minaja duto. Kum nyithindo go duto. Nikech baba ne jakomo kendo rumo ne chien. Giweche makanisa. Wuoth kodi kendo konyi. Wakulu wiwa mondo olam Nyasaye. Chunywa udogo mbora do kodi Jehova Nyasaye. Tino isei konoani mondo wadho wabudh mama gi jowete duto. Gi jogo moweyo chien Jehova Nyasaye. Mama manose yangi ni jawarne kindi sewuotho kode. Bende seone lwenje ma dhano ok nyal goyo. Kawuono ni wachiwore lweti gi chuny mobolore. Yie winj lamwa Jehova Nyasaye kel kwe nikech wang'eyo ni wuon kwe. Mondo ka wang' warito mama gi weche gi mabeyo Jehova Nyasaye to in ema bodi bedi dierwa. Bende wamedo nami Jehova Nyasaye ni chenro duto mantie ka baba gi mama. Jehova Nyasaye kama de giremie kaka dhano tine modi donje. To moloyo wakwayo waru gi maduong' mondo lor piny di dalano. Mondo jogo duto mondo kanyo rad kodi mondo nyingo iduo. Wago niero kamano Jehova Nyasaye nikech kikud wiwa kendo timo gigi seche mowinjore. Isetimo mae ni bikawo jayudo ywe kodi Jehova wan kaka dhano ang'o ma diang' watim. Dongi wacho ni kata ber kata koda rach wago niero kamano. Wago niero kamano kuoma mondo ka gichopo mabaya to nyingo iduo. Koro kata kawan kato wabed kodi nikech wakwaye hapi nyingi Yesu mewa. Aretoka wotho eo madhi malo ndalo duto kalamo pile mondo ruoth oting'a malo moloyo. Ruoth ting'a malo mondo achung' Chunya okom siko e piny kama chichgi luoro nitie to adwaro loyo gite ema lami ting'a malo. Ruoth ting'a malo mondo achung' kae adwaro loyo gik me piny ma Satani diwondago loch mwaloyo go piny en ye geno nani kuomi pi. Nyasaye wanyalo gik moko duto ane wachako ne wakwayi ni bed kodwa kendo waseneno ng'wononi.
Pod wamedo kwayi Jehova Nyasaye kwadhi e dala tine mondo ibed kodwa. Bende ka wan e dala kuno Jehova Nyasaye pod wadwaro tekoni mondo ibed kodwa. Koni ibed gi familia duto, ibed gi osiepe duto, ibed gi wede duto, Jehova Nyasaye nyaka kiny wakopi. Moloyo to waketo e lweti ka dhano maonge nyalo. Mondo iol chuny nyithi mama duto, iol baba duto kod jok mane otenore kode. Migi ng'wono kod hera kama otimore wuonwa to nyingi biro yudo duong'. Koro kwadhi wuonwa to kwe mari ne mondo dhi kodwa nikech wakwayo hapi Yesu ma Jawara. Koro ng'wono kama Yesu Kristo ya Nyasaye wuon. Achiel mar mama mare. Kodwa duto nyaka chieng'. Mitobed kodu. Aretoka wuotho e yo madhi malo ndalo duto kalamo pile mondo ruoth oting'a malo moloyo. Ruoth ting'a malo mondo achung' Bye.
Jehova Nyasachwa kendo wuono manyalo gik moko duto. Ka wane nyimwangi ka Nyasachwa to wagoni erokamano jaduong' mar ndalo kuom loch mari maber misetimo Nyasachwa ka iwuotho gi jogi kanodhi kawo ringre jatich Nyasachwa kane gia Kisumu. Wasedhi e kanisa Nyasaye kendo waseduogo ka jaduong' mar ndalo. Wachiwo dalani e lweti Nyasaye. Molo wakawo jatich Solomon kaachiel kod nyithi mama mosedhi yweyo ni mondo ibedi jahocho makende Nyasachwa kendo ikwecho Nyasaye e sama kama Nyasachwa nitie mirima mang'eny jaduong'. Wakwe Nyasachwa ni mondo ikwegi ihogi Nyasachwa kimiyogi paro maber Nyasaye. Daudi jatich nowacho ni kata kokadho e hoho mar tipo mar tho to udhi joduka die ma hoyowa. Jehova bede jahocho ne jotich Nyasachwa. Wakawo chenro duto Nyasaye biro timore otieno ni Nyasachwa wakete lweti ikeli e kwe maduong' Nyasaye nikech wang'eyo weche mag mudho Jehova Nyasachwa jasigu Satan tiye matek. Ne wakwayo Nyasaye ni mondo ikeli gik moko bed maber nyaka chop piny kawo ringre jatich Nyasaye. Kendo duto te monyono ka Nyasachwa okeli e gweth maduong' Nyasaye. Jotich Nyasalamo ka Nyasachwa to kendo pod walamo Nyasachwa ni keli e ng'wono maduong' Nyasachwa kaka dwaro mari nitie kuom hapi e nying Yesu. Mawanda wang pinka, jiduto nyalo weyowa. Dalo duto mawanda wang pinka, jiduto nyalo weyowa. Mama nyalo weyowa, kata baba nyalo weyowa. Mama nyalo weyowa, kata baba nyalo weyowa. Dani nyalo weyowa, kata kwaru nyalo weyowa.
dani nyalo weyowa, kata kwaru nyalo weyowa, nyithindwa nyalo weyowa, kata osiepe nyalo weyowa, nyithindwa nyalo weyowa, kata osiepe nyalo weyowa. To kata obedo ni ginindo kamano, wamiyo nying Nyasaye duong'. Kata obedo ni ginindo kamano, wamiyo nying Nyasaye duong'. Poto neno ndike muma, ni loto nyaka doge lowo. Poto neno ndike muma, ni loto nyaka doge lowo. Wating'o nyingi, wadendo nyingi, wapako nyingi Baba. Wating'o nyingi, wadendo nyingi, wapako nyingi Baba. Kate kuyo, kata emor, wapako nyingi Baba. Kate kuyo, kata emor, wapako nyingi Baba. Ndalo duto ma wan e wang' piny ka, wan welo wan jowuoth. Ndalo duto ma wan e wang' piny ka, wan welo wan jowuoth. Poto nyalo kawowa, apoya ka ok wang'eyo. Poto nyalo kawowa, apoya ka ok wang'eyo. Tuoche nyalo tiekowa, tuoche nyalo tiekowa, yore nyalo negowa, yore nyalo negowa, pi bende nyalo muonyowa, pi bende nyalo muonyowa, kata ndege nyalo rombowa pi, kata ndege nyalo rombowa pi. Lwet dhano nyalo tiekowa, lwet dhano nyalo tiekowa. Kata lit kendo chwero remo, kik waywak ka joma onge geno. Kata lit kendo chwero remo, kik waywak ka joma onge geno. Jomo nindo ka gin gi geno, wan narade paradiso. Jomo nindo ka gin gi geno, wan narome paradiso. Wating'o nyingi, wadendo nyingi, wapako nyingi Baba. Wating'o nyingi, wadendo nyingi, wapako nyingi Baba. Kate kuyo, kata emor, wapako nyingi Baba. Kate kuyo, kata emor, wapako nyingi Baba.